Riwruok kanisa ma pacho kae kawuono bago lamo makende ne anyuola mag rawere mag Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. Kaka Onyango miyo walera anyuola manowito joggi e kindeno ywago jweng'o ma giwacho ni ojwang'gigo kod sirikal maonge ratiro moro amora ma giseyudo ka koro jodolo to onyiso oganda mondo mi omed kwedo gigo ma ok ni kare. E kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi, Brian Ezra Odhiambo, Kevin Mwawasi, Eric Kayoni Shieni, Kevin Ochieng. alam makende obagi mar paro rowere mag Gen Z manowito ngimagi kod jo Kenya manoyudo hinyruok kod lal e kinde ng'anyono manoweyo piny Kenya ya kik yore mar ywago ratiro kod dwaro mar telo makare. E kindeni ema jonyuol manowito joggi notimo rapar mar nyithindgi manowito ngimagi e kindeno manyaka sani pod leko yudo ratiro. Mtaishi maisha mzuri hata nyinyi. Na hii ugonjwa itadumu, mtapona. Juu mimi hapa Kennedy nitakuwa pilot. Aliniambia mama, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba. Utaishi kwa nyumba yako. Bende gichiwo ywak ni jotelo mapacho ka manosingo miyo gisir pok osechopo singo magi ka bende giywak ni kata jotelo machiegni kodgi bende pok osechopo machiegni mar kuyo kodgi kata konyogi yudo ratiro mag wedegi. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Itumbi akiniambia rais anataka kuongelesha mama. Nikashika simu akaongea akaniambia mama Kennedy habari yako. Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa nimesikia na nimeona na nitakuita. Tukae chini tuongee na nimekisua haki ya huyo mtoto imepatikana na nitakufanyia vile mimi nasafanyiwa kama msasi. Jodolo makanisa manoyudo thuolo mar chwalo chiemb chuny ne oganda bende okwayo jotelo makanisa kod mago mag siasa mondo nyakwe pachoka kendo med wuoyo e gigo ma ok dhi makare pachoka ka bende gikonyo e manyo ratiro ne oganda mane yudo midhiero e kinde ng'anyo mar dwaro telo makare. Allow me to say this to the people of God. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent. Or worse yet, when the prophets have gone to eat with the king. Help us to be humble enough to say we were wrong. Help us to be bold enough to rebuild with truth and grace. May the Gen Z we misunderstood find a home again in your house, not as guests, but as co-builders of your kingdom. Eotegi, jotelo mag siasa kotelegi kodogai machon mar doho mamalo David Maraga, okwayo jatend piny William Ruto, mondo ket maino mare chiwo arita mowinjore ne jopiny Kenya, kendo kik we jonjore donjre e ng'anyo mamuol mar oganda ma bang'e kelo nok mar arita kod kethruok mar mwandu. President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Please don't send us to the state where Haiti is. When you allow goons to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti. Alamni otim kodong dalo adek kende to rowere mag Gen Z bago ng'anyo mar rapar ne jogo manowito ngimagi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo e kinde kwedo paro mar chik mar omenda kendo kaka okang' mar sundo ratiro ne jogo duto mangimagi nong'adore machuok. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Onyango, Ramogi TV, Nairobi.